before the House. I was privileged to be part of the ad hoc committee. No report cannot team never feel ni DG ne nigi charges moko monoribe ni obedo imie thuolo mar answer. To kok no nyal answer wato we have an upper house. As a Senate, inge maber ni county bedo oversighted gi Senate. Koro kawan gi information mwaparo ni nyalo konyowa yudo determination to okwanyal yude kuom the accused to wa escalate kata watere e ondam machielo main Senate. Koro nelit na kabisa ni bang yudo gik mane waparo ni nyalo kelo nwa konyo kaka josiaya biro to josenator go piny but moro ma wan godo kaka assembly wacha ng'eyo ni jo assembly kama gintie to bende chuny gi maiye bendo mor no wach ne wang'eyo ni gima ne wang'iyo ne substantiated charges ing'eyo ni weche nyocha ng'eny ni jogi ochul pesa gik ma jogo wacho gin propaganda koro ne wadwa nyiso piny mangima ni gik mane waneno ni nitie mistakes mane deputy governor timo kata senate dhi neno tadiera makende ni the committee manolos gi senate bende no wacho ni gik manu charges manu keto gi adiera gin substantiated ma wan ne wang'eyo ni success mar Siaya County Assembly dhi nenore kapo ni charges mane wakelo on the floor bobedo discussed